Jotuo duto mabiro manyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi kod mag kanise biro chulo omenda chieng' kochakore wuok tich ma juma manyien. Maeri en tok riwruok mar ute mag thieth mag ji giwegi e bwo mabul mar Rural and Urban Private Hospitals Association (RUFA) lero ni ute thieth go ok bi yie chudo e bwo okumba mar SHA. RUFA lero ni nyaka sani sirkal pok ochiwo ler ewi kaka ibiro chulo gigowi maeo bilion 22 ma ute mag thieth mag ji giwegi bandhogi kokalo e okumba machon mar NHIF. Bende RUFA ok mor kod Sh75 ewi ng'ato ka ng'ato ma SHA chulo ute mag thieth go ewi jatuo mithiedho to dok pacho ka giwacho ni ute thieth sani ni kod ng'ikruok maduong' mar omenda. Aidha, SHA na serikali ziweze kulipa pesa hizo 100% ama watoe ratiba ambayo watatumia kulipa pesa hizi ambazo tutakubaliana na RUFA. Ya pili ilikuwa ni kukataa mfumo ambao unalipa matibabu ya wale wagonjwa wanaokuja hospitali na kurudi nyumbani. Haiwezekani kupeana huduma za afya kutumia mfumo huo. Mfumo huo ambao unatoa shilingi 900 kwa kila memba kwa mwaka, ambayo ukihesabu ni chini ya shilingi 75 kwa mwezi. NHIF had liabilities amounting to 5.6 billion under WIBA. These monies, we are aware, and Parliament has noted, that are being paid at the expense of paying for providers. We are aware that there were court claims under NHIF amounting to 16 billion shillings, different claims. We are aware that these claims are being paid using SHA contributions at the expense of paying for care for patients. We are also aware that the same report noted that there were 2.7 million claims that had not been processed. We are worried that the 1,740 NHIF personnel, who are the only ones who happen to know what to do with those claims, are being sent home within the next 2 months. We are aware